Ane manyaka na kuko tika kutwe. Akiani sibanisi gilibere. Wala soge mara dai. Yo. Corona. Kidole ya kafu ya hewa. Corona. Mikono. Nera ise biro. Nyathi wa ni tuwe ni yo ketho. Biwe no ketho rega. Nera ani ngena nyandiko diwer maraj. Ani sani anan sa. Nera afuga. We are going to like broadcast. Now you might get it to me to song, man. Then your studio no konania. Tum no dit. Janel de nyawada. Janel. To ekatan. Mulikula nini? Ode nyawada. Mulikula kuku na chambo. Sani manogo kinyi. Mulikula asubuhi. Apenji nyate nyamera. No chama. No belo mana gweno morogo kinyi. Chambo wena mo. No room. To Subanis. Soba. Ani ngene wende ne. Soba. Wende ne chama uya sana. Ne, seria lemos. Abri twanyora. Rembo kende ma. Ano kambazi ninyisa wachwa rembo. Wachwa rembo natape nju chiemo. Warembo donjore kode nada. Baby donjo gi koko manade ya. Anere gwenda. Donge mana gweno manyoro wachamo nyore mamuro wachamo gi jogi otkani. Aninde tich gweno manyoro uchamo gi nyathi wani gi nyathini. Ati mulikula kuku. Donge no gigine gi buombo. Kwani an ka chamo tielo gi bam tatho dong. Nen tielo gi buombo ariyo ya. Ai kaka neno dwa. Donjo kiliet gama. Kaka neno. Dir minu. Anu wachina kodi orumo. Dir minu. Idonjo kiliet. We. Don't. Kabone kaitu ngato chwanyi. Anogi lakini kikiwari. Mulikula kuku. Haya, muendelee na kukula kuku. Ati biro gi take away. Hai. Ye take away ni mama lal kamora. Ya. Macha pat. Ukipogne nyathi. Nyathi mane? Pogne nyathi chiemo to matek nango ya. Macha pat. Ikula kuku. Miego bele kata piela. Ya wanu chiemo gokinyi masani kecho sekayo wao. Sani kecho sekayo. Anu wale gimoka donje ko. Simulikula kuku. Omera koka sani go backup check ka oyonge gimore. Tulikula kuku. Ani baby chalo mana jwa la mufuongi. To chapati ndiyo ne nyathi e lwedo to matek nango ya ki. Enere okimede yao. Ya onyesai to nomiya joma. Mano ganda. Ane ni chuma pole biro dago be onge me biro dago mupole. Kazi ne ni chamu kuku ne kaka ambe kora dwa chamu. Tielo gi. Kama ne kaka dwa chamu ngade nywandi mara. Adwa chamu ngade nywandi mara. Mere ina botungo. Yani bira gi mari nyaka chiel. Simulikula kuku. Mere dongina botungo ni we. Idumuna we kwani wera biro chamu. Wachamo gi wewe mane. Wachamo gi wewe mane. Wachi nigi Kiswahili ke. Baby kula. Umesemaje? Chiem gi nyathi ya. Umesemaje? Nyathi ode shwari. Umesemaje? Kata ka wuoro ni noketi ni koro wan kike mewa to karero me nyathi. Yani ngato donje ot go. Umesemaje? Ero wewe yudhi. Umesemaje? Unonge gimochamo otika. Ati mulikula kuku. To kibi kata kitingo wada. Kuku nino kijiko na soga kono. Kuku no kala dwa neno. Apenji to oti kijiko adera. We ya uru. Iweto kijiko. Tulikula kuku. Kata nani kijiko do. Abiro chwanyira kodi nyathi waya. Mokuongo no kitiko skuli ichanda kanyo wo. Sani to gwenda mapidhe dot kae mochamo. Nera weche school to berigo. Sani gwenda mochamo otika. Koro nera dange wet na ojike od. Ane mali wet na ojike. Gwena manani muchamo otika kabiro kiteka we mabeka. Ojiko ina dilandi.
Nera iwito na ujiko. Suba. Nyaki yua wika kedwa da koda ot. Ne kijiko. Koro yua wich to donjo kanyo. Nyaki yua wika chapa tariyo ko gando ni gole kabuti kala. Abro chwanyora kodi. Abro chwanyora kodi. Anwe kare kecho ni ga. Ere cham gini gi nyathi. Nyathi ogogo aje nyathi. Un muriek mungeni gino cham. Nyathine no se muere nyoyo. We, abro chwanyora kodi. Timo kidima. We somo na kaki nilidwa somo na. We somo na kaki nilidwa somo na. Dangi bigi chapa tariyo ko ganda tiko le ikoti kanga magolo ni. Somo na kaki nilidwa somo. Nera we timori kama. Nera we timori. Nera yu ai nera ndiko ni weru. Nera. Mi somo na. Nyama. Kaki ben nilidwa somo na kaki nilidwa somo na. Anwe siya maguon baby kichiro cham gibi ni. Kiki chaki ben nilidwa somo na kaki somo. Uno za chamo Gweno. Nyathina mia chiemo nikech okonge gimuchumi yani. Ana yena on my behalf. I don't have something to say. Lakini na de dikora kanya merune dikora kanya merana riemi. Okenya ta pido bima kala ot ka Gweno. Gweno man. Wa bile chiemo ni matindo ma wuoro. So ba ibe ichaki liti minina ade okikonde kidija defendo wa. Yabe udwa chanda na robi kama makber. Apidho mbura, apidho gwa, chaka pa apidho dhano mok dhi tinye thaga. Nera think twice. Metitoke no me. Ngamumi, we, abiro chwano, ngamumi ira tiro machamo gini. Anu wala manono kadwa. Wuor mane gikul richa molundo. Abiro nyathino. Kula mama. Kula yote. Chiwala.